Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha okwedo weche manie koreni midhusi mar COVID-19 oduogo kendo landore pacho ka. Nakhumicha okwayo jo Kenya mondo kik rwak luoro e wi athung'a malandore sani ka owacho ni en kido ma ok mano mar coronavirus. Jatend migao no jiwo oganda mofweny kod ranyisi mag athung'a mondo chop kar thieth aruya mondo giyud pim makare kod thieth ne kit athung'a magin go. E twak makamano bende Nakhumicha ne oyango chenro mar manyo jatatije mag okumba mar NHIF. In Kenya, specifically within the months of March to May, due to the cold season, we expect we normally get high cases of flu-related diseases, and also the second season is June, July to September. Around there, we also get a surge of this. So it is no wonder this month of June it is expected that such cases would be high. As I've said, from our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of what we can report to the country and tell them to check it out.